In mane wang sanya kwa Ramogi en chenro mar KUKU World Cup. Kaki ng'eyo, waninda dhula, watuga dhula, wachama dhula. Mae gima kelo ni kairi kawuono, kikelo ni gi shabiki.com. Nonro matut e weche mag World Cup mabro timore e piny Qatar dwe ni chakre tarik 20. Onge kama chielo mibiro yude nonro matut mopogore gi RamogiTV e chenro mar KUKU World Cup. Machiegni nyinga Milton Ochieng, Jacob Black, aiko ni mathoth ahinya mokalo, kendo agombo ni mondo ibed machiegni an gi penjo makiyudo tibro yudo mich majaber koa shabiki.com. En penjo majaber mabende adwa ni mondo amigi e thuolo ni kawachako chenro ni eri. En penjo madwa ni mondo amigi e thuolo ni kawachako chenro ni eri mondo mi duoke. Inyalo oro na ote machuok e SMS e namba marwa ma studio maen 236000. Penjo marwa niya: en coach mane mabende nobedo captain mar team mare manoloyo, mobedo ng'at mar adek e piny ngima loyo World Cup kaka coach kendo kaka jatugo? To jopuonj mamoko ariyogo to ne mage? Aparo ni winje. En coach mane mabende nobedo captain mar team mare manoloyo, mobedo ng'at mar adek e piny mangima loyo World Cup kaka coach kendo kaka jatugo? To jopuonj mamoko ariyogo to ne gin mage? In gi thuolo mar oro na ote machuok e namba marwa maen 236000 mondo wang'iyane kibedo jaloch tibro yudo mich majaber kowuok shabiki.com. En gino mabende bro konyi mondo miyude mich maber kinde World Cup ni. Bende wan gi mathoth ahinya e weche mag Shabiki, kama bende wabro bedo gi jackpot mar World Cup mong'ere kaka QJP. Aya, kidwaro ni mondo mitugi e QJP itiyo gi siling 8 kende. Ka itiyo ote machuok kindiko QJP tiore 29060. Mani ibro yudo thuolo malieko tuke 6 kende. Ibro yudo thuolo malieko tuke 6 mag World Cup ka itiyo siling 60,000 pile ka pile. En thuolo mari mwamiyi mondo mi ibed kodwa e chenro ni. Machiegni awacho ni nyinga Milton Ochieng, Jacob Black. An gi wendo mabro konya tayo chenro ma kawuono ni. Agombo ni mondo hulre kende owuon, uwinj nyinge, uwinj gimotimo, kaito twende moto. Machiegni iluongi ni ng'a? An lo ni Christopher Adua. Adua ni wuod kanye? Ma wuod Asembo Loa Kanyikela. Wuod Asembo Loa Kanyikela. Wow, Asembo piny maber. Ichame mawembe gi samaki. Gi samaki. Turgo sito kale. Mano. Aseye. To in kaka Adua itimo ang'o e weche mag adhula ka? E weche mag adhula an kaka coach mar team mar Jomasa. Mar Jomasa FC. Ni Makongeni Sports Association. Okay. Wayudre Makongeni Estate. Okay. Makadara constituency, Makongeni ward. Upuonyo nyithindo kata joma rom nade? En team ma joma dongo koso ma nyithindo? Wan gi junior to wan gi seniors. Yes. Un gi junior gi senior? Yes. Okay. Team no gocho kanye rang'iny mane maybe? Kuom sani to onge, nyocha nosegolwa e nwani na Division 1 to nogolwa. Koro sani wana team ta watemo goma tournaments mopogre. But team wakanyo wan gi players mane wase loso magocho ne timbe moko madongo. Okay. To e weche mag World Cup ka nikech kawuono wachama dhula, waninda dhula, watuga dhula. En World Cup obiro e piny Qatar, mokwongo timore e pinje mag Arabu. Nitie gimoro nonro moro manayudo ni World Cup manone gi ji mang'eny mokalo, none gi dhano maromo 173,000 joma nowuok neno final mar World Cup. Mano kwan maduong' ahinya, kendo notimore e piny Brazil. Bas, adwa ni mondo inyisa team misiro e World Cup ka. Mokwongo wachagi timbe mag Afrika. Wan gi timbe abich. Isiro team mane? E Afrika wan Cameroon. Isiro Cameroon. Nang'o Cameroon? Indomitable Lions. Dong nitie Lions of Teranga? Wan jo Cameroon. Giduto gin sibuoche? Indomitable Lions mano Cameroon, Lions of Teranga mano Senegal. Lakini wana jo Cameroon. In isiro Cameroon. In misiro Cameroon. Masiro Cameroon. Jatugo mane mamori e squad mar Cameroon ka? Sani to okay, poking'iyo gi ahinya, lakini nitie jatugo machalo Abubakar. Aparo ni Abubakar en achiel kuom jotugo maber ahinya mag Cameroon mabende chon inyalo paro jotugo machon manotugo ne Cameroon machalo Rigobert Song,
kaachiel gowadgi ne nitiere jotugo ma bende notugo ne tim nero mar Cameroon e kinde mokalo. Inyalo paro Patrick Mboma, jogo gin joma osego World Cup. King'iyo tugo mar Cameroon ma bende iseng'eyoga kata e kinde mokalo, kitugo margi chal nade? Jomoko wacho ne gina raf gi muomra muoma. Gimomre. Ingeni samito compare be defensive and aggressive. Attacking. Koro nyamba samoro ngato ngien sama kitimo attacking ne gin raf, no. You have to be defensive. Yeah. President mar Cameroon mochung' ne weche mag adhula Samuel Eto'o nyocha nowacho ni gidhi kawo World Cup. Be nitie possibility Cameroon okawo World Cup? As a coach, Samodi again. Okay, coach and president mar federation. You know, Eto'o is a player. Yeah. He's a former player. Nenja tugo mane tugo chon. To spirit mare nen win nyakolo. Koro osebet ko jojo Cameroon nyaka nene. Kata kane gine preliminaries, gidhie knockouts. Odwani jogo tingo company. To ensure ni gidhi kawo. Nikech kakore ne president to yie golo gimoro mabiro dware, obed pesa, obed gik mitiyogo, obed ang'o obiro provide. Koro nyaka gidhi gi show that ni wadhi win game ni. Wachorega ni nitiere pinje mag wasungu ma ok osebedo ka dwaro ni mondo jo Afrika okaw kombe. Iparo ni biro timore, gibiro chiwo thuolo. Ingeni opira oknyocho ne wazungu. Ndaka prochiko. Ndaka prochiko. Ndaka prochiko. Okay, wadhi ane timbe moko mosegolo lineup margi. Wanyalo ng'iyo ane jogo eko mosegolo lineup margi mondo watema ne loso korka jotugo ma bende osegolo lineup margi. Wachaka ne gi tim mar Senegal. Senegal wan gi jotugo kanyo e romo. Senegal wan gi jotugo kanyo e romo pogore jagol. Wan gi Eduardo Mendy, mano jatugo mar Chelsea. Wan gi jatugo Alfred Gomez to gi Seng Diang. Ineno ka ng'ano midhi mithuolo mokwongo kanyo? Goalkeepers? Eduardo Mendy. Yes. Kaka jatugo mar Senegal. Eduardo Mendy nyotimo blanda moro ka Chelsea nye gocho nyoro. Nyotimo blanda moro manyomiyo Manchester City odwalogi e dakika mokwongo mar tugo. Akia ni mistakes machalo kama kakoro jidhie tugo ma serious. Ang'o matimo Eduardo Mendy? Nche en goalkeeper mabet, aneno kosechako blunders moko. Kata mane league ma Premier ncho timo makosa moko mologi. Ingeni mago ikmatimre mpira. Inya bidni ka uno game opponent fit, game makiny, okibed fit kaka game mokalo chande. Koro beni timo mistake, wala wasomo kwa mistake matimogo. Koro ang'iyo ni komiye chance kaka jagolkipa mar jo Senegal, obo timo maber moloyo ka otimo ang'o, osebed ko timo English Premier League kon. Iparo ni confidence margi nyalo bedo no osedok piny. Iparo ni en jatugo mabendo osetugo nche nokonyo tim mare ma Senegal magilo osimbo mar Afrika. Ka gin gi jatugo Sadio Mane giri. Iparo ni confidence level mare dok piny koso pod en gi thuolo maber matimo maber? Dok piny namo. Koro gen gi thuolo mar nyiso piny ngima. Ni macha nena tema nen sechego ema notimre no. But koro ma wane club madala. Koro represent dala kuma nyuola e kumae. Koro nyaka bed serious matin nikech okombe ni gidwaro. Gimbe dongidhi gidhi manyo kombe. Aya, koro wang'iya ne jo back mag team mar Senegal. Wang'iya ne jo back mag team mar Senegal ma bende biro goche tuke mag World Cup masani. King'iyo ja back wan gi jatugo Bonassar, Saliou Ciss, Kalidou Koulibaly ma bende gocho ne Chelsea sani, Pape Abou Cisse, Abdou Diallo, Ibrahima Mbaye osegocho kata ne team no kata e kinde mokalo, Cheick Kouyaté kata kwa we mokogo. Ng'iya ne back mar team ni. Ineno nade nikech Koulibaly goche lig maduong' ma piny Ingereza, inyalo yudo jatugo machalo ka Cheick Kouyaté en jatugo man gi lony. Back mar Senegal inyalo wache ang'o? Senegal kata kana gikawo cup ginene Cup of Nations, back margi ber. Back margi ber ma ka anya bedo coach margi. Anya retain defenders mano mo tugo kande ka. Mon gidodo ngaka chande. Then koro kelo subs moko matimo ng'om bobiro konyo gi sama at least ka gin gi injury moro. Samoro ngato umia ngata ngato ol. Ginyalo timo ng'o nyalo but ko chungi back chande. Pod gidhi chando. Jatugo wanyalo dhi ane dier pap, wanyalo dhi dier pap kendo mondo wang'i ane ni to jogo mago dier pap gin ng'ano gini. Midfielders mag team ni Rima Senegal. Wanyalo ng'iyo jatugo machalo kaka Pape Matar Sarr, Pape Gueye, Namplis Mendy, Idrissa Gueye, mago jotugo mabeyo, Lum Ndiaye kaachiel gi Joseph Lofi gi Mustafa. Ng'iya ne midfield. Ineno Mendy gi Idrissa gi Mustafa.
Ono midfield moserom. Midfield rom. Jedego ko Jedego mo yera riyo kume. Midfield ni sawa. Okay, wach ni jatugo machalo Idrissa Gueye kaachiel gi Mustafa. To wang'iya ne jatugo machalo kata mana Pape Gueye, en bende en jatugo maber kendo en holding midfielder. Omako, yani en jatugo mabende mako pira kosemako to mayo pira bedo matek. Omiyo aparo ni midfield mar Senegal ok ni marach, gina kare kendo kapo no ti kodgi maber, lakini ng'e ni coordination nyaka bed between midfield gi strikers. Nyaka wang'e ni strikers gin gi jomage. Strikers ka ok beyo to kata midfield bed mabeyo, chuno ni midfielders moko wuok ga chien to dhi malo nikech samoro kata gi supply ne strikers. To strikers moko nitie moko ng'e kaka ikalo defenders mag the opponents. Ok ging'e kaka ikalo defenders. Ka producer maro nyalo miyowa jogo mabende dhi bedo kaka joloyo kata strikers mag team ni mar Senegal. Wang'iya ne strikers mag team mar Senegal mondo wang'iya ne ni to gin ng'ano gere. Achiel kachiel wan gi Sadio Mane. Wachaka gi Sadio Mane kapok wadhi mbele. Sadio Mane en gi injury moro matin, nyoche no inyore kanche gi gocho ka Bayern Munich nche gocho ndalo moko machok mokalo. Mak mana ni japuonja mar team mar Bayern nche no wacho no kopara ahinya ka injury no nyalo mono jatugo ni gocho. Bak mana ni ncho hinyore. Koro level mar injury mare ok ong'ere, but iwacho ni samoro nyalo tugo matin, ok oseng'ere, ok gisegolo details ahinya, lakini ni wacho ni en injury matin. Sadio Mane ka onge e squad kata ka onge e attack mar Senegal, nitie geno maduong'. Ng'iya ne strikers mamoko, wan gi Famara Dedo, Mama Babe Thiam, Keita Balde, Habib Diallo, Boulaye Dia gi Ismail Sarr. Kapo ni Sadio Mane onge no hinyore, geno ni kuom ng'a? Ismail Sarr ni gocho ne team mar Watford. Okay, kata wabedo wan gi Ismail, ka Sadio Mane onge, dhi bedo mapek. Kech kata kodok chien matin, king'iyo pich Sadio Mane ka ne Liverpool. Sadi kineno kaka Liverpool performance mar Liverpool ne piny. Odok piny nikech Mane en ng'at ma en attacking striker maber. Onyalo hold mpira, onyalo ringo gi mpira, onyalo change, onyalo loyo. Ina video ka koro kata ka Mane no onge, kata waket mana Ismail kata waket ng'a, wagi bedo gi pek. Nikech ng'eni nying beber. Nitie nying makon neno kamoro ng'eni ido ka defenders gin gi ng'acha. Koro gimiyo the other strikers timo ang'owa, then entije manatuma en opposite to oketo. Inyalo paro ni Sadio Mane incho yudo sipo kaka jatugo maber ma kuom jok machiwo charity. Giduoko kony dalagi. Ka giseyudo pesa to gidok gikonyo ji dalagi. Aparo ni incho miyo simbo makamano chieng' manche ni chiwo simbo mar Ballon d'Or, en bende no dhi yudo simbo machalo kamano. Koro Sadio Mane ni wawacha ne ni entiere. Ting'e ni striker ok nyal tiyo kende. En jatugo mane mineno ka nyalo tiyo gi Sadio Mane ma ginyalo coordinate go kata striking force kuom jotugo ma wawacho gi. Sarr nika, wan gi jatugo machielo Dedio, wang'iya ne ni to ng'ano ma ginyalo coordinate go maber nikech kama entiere cha to en gi jotugo mo coordinate go. Liverpool ne en go sani koro donje national team. Apani kata kidonje team machielo nyaka mi time mondi imakre gi ng'ato mondo ne ka connection maro chalo. Tang'eni kata ka sani gitimo dongeni sani gidhi e break. Apano wadongi game achiel to wadhi e break. Apani e break no en koro kodhi manyo koro kaka odhi manyo coordination kinde gi strikers moko gi. Makoro coach dhi ng'iyo ni Sadio Mane gi ng'ane timo ang'o. Sani ok anyalo wacho ni odhi miyo Sarr or odhi miyo ng'ane. Nikech game margi pok waneno kata chake. Samoro game mar Sarr opori game mar Mane. Koro en coach e break ni. Okedi kamoro achiel makoro game mokwongo cha. Sama waboko waketo wang'we game mokwongo. Koro wako ni kara Sadio Mane bende tugo gi ng'ane kata ng'ane. But for no konyacho ni ng'ane ber gi ng'ane nikech Sadio Mane ni Bayern mar ni team machielo. Okay. Pima ne team mar Senegal mane odhi nyaka quarter finals kinde mane gidhi World Cup cha. Mane gidhi nyaka quarter finals, team mane oting'o jatugo machalo kaka Diop kaachiel gi El Hadji Diouf gi Henry Kamara. Inyalo paro squad no. Kipime gi Senegal basani, ang'o minyalo wacho? Be nitie pogruok? Ng'ano ma gocho inyalo paro team cha mano dhi nyaka quarter finals, mano dhi ogol mana gi aparo ne Uruguay, nogol gi Turkey e gimiluongo ni sudden death.
mane gidhi e semifinal, ogolgi kata gisetuore makoro nyaka 90 minutes gituore, koro ket gimiluongo ni sudden death, ma anto gino nokomora. Sudden death kaito Turkey ogologi. Squad mar Senegal makinde chagi masani, ere mineno mowinjore gi World Cup? Mano chuno ni wakude. Senegal ma chien cha ber. Masadi ber. Okonya choni machane rach kata marach. Yeah. Wan gi modoro ni igani Africa tinga ngo tingo kombe. But Diop, El Hadji Diop, jogo ne ber. Negi ber. Majo konyalo wacho ne machane ber. Emomi unachupo kwa makono chupo, lakini kaka ni wacho ni joka. Okudwar joro tengo timangoa ochop kacha. Dongi paro ni coach margi masani Ali Usise bende ne nie tim mar tuo tuno. Ne tim. Koro sadiere japuonj. Aparo ni samoro kapo ni gitiyo maber to nyalo ng'e gimo winjore mondo bed maber gi tim mar Senegal manyalo konyo gi mondo gichop mbele. To king'iyo tim mar Senegal kwa wacho ero ni siro Cameroon. Senegal begin gi thuolo ma chope semi-final. Kata quarter final wachope quarter mondi. Kama ne gichope. Gidhi chope semis. Gidhi chope semis. Senegal. Gidhi chope semis. Mana nyisi Ibro dugo ka. Ibro dugo. Abro nyisi na chope semis. Okay. Wadhi chope semis. Aya, Cameroon. Wadhi chope quarters. Okay. Wane quarters. Aya. Semis to wadhi chope. Bas. Wawere gi team mar Senegal, wadhi e team mar Croatia. A finalist ma last time manogol gi team mar Ufaransa e finals mag laro kombe mar piny mangima ma higa 2018. Wadhi e team mar Croatia. Bang' mano ero nwayudo ka jotugo mar Croatia nodoko ng'ere ahinya. Wang'iye ne squad mar Croatia, goalkeeper. Kwa chako gi jagol, wan gi Dominik Livakovic, kaito Ivica Ivusic. Ingeni nyinge girumoga mana gi ich. Ne. Livakovic, kaito ma iluongo ni Lusic, to moro ni iluongo ni Gribic. Koro gina joka sich. Gol mar wachene kar gol ka, ing'eni jotugo gi eki goalkeepers gi ok meki e lig moko madongo mong'ere kaka EPL to gi bamoko. Koro inyalo yudo ni ng'eyo gi tek nikech samoro nitie kaka gimeko maber kuonde ma gintie, to jatugo miluongo ni Lekovic ni en omeko ne tim mar Dynamo Zagreb. Kendo en first choice mar tim nieri mar Croatia. Adwa ni mondo wang'iyane kendo kopogore gi mano, jotugo mago back ne tim ni. Wadhi e back, wadhi e midfield mondi, wadhi e dier pap mondi ne tim nieri mar Croatia, wang'iyane jogo mago midfield. Bas. Mano jatugo ma bendo ng'ere ahinya, jodier pap, Luka Modric. Luka Modric en jatugo manogo World Cup adier, kendo kata World Cup mokalo notiyo matek mokalo. Wang'iyane jatugo Modric to gi Kovacic, Mateo Kovacic. Jotugo ariyo gi giduto ne gigo World Cup mokalo. Ineno nade form margi sani? Croatia en team maber. Croatia en team maber. Croatia team ber mare ni midfield margi. Midfield. Yudo kane kata last time. Negi pasa pera sana midfield. Negi losa pera midfield kain. Kichido ka Lucas en ngama nigi experience. Koro kono en pira mare ne ko ka gin gi Lucas ka negi mako Lucas gi nani ka gi mako mpira. Yudo kane supply margi na ber seriously. Emomi negi chopo kama negi chopeno. Kichido ka samingeni mpira nga midfield. Were gi back. Sambas midfield ochung. Yudo kada ka jo back bene gionge gi pressure mang'eny. Kichido ka supply mang'eny watiyo gi flanks to gi striking force. Yudo ko mako mpira ng'iyo malo. Ndine jomoko ko mako mpira gi ng'iyo chien. Odono duoko mpira e defensive. Ma ok ber. Lucas is an attacking midfielder. Eno can hold. Ngeno attack en ko mako to ng'iyo mbele. Ng'iyo mbele. Keto pass. Ng'iyo ng'amomi. Kendo kata en owuon osongo ga mbele. Eno attack eno dhi. Eno ko dok chien. O attack ko mbele. Wang'iyane jatugo machielo e team nieri mar Croatia. Wanyalo wacho ni moko kuom jotugo mag Croatia bang' World Cup moko kuom gi nodok piny. Adier ne giyudo nying, to kidogi ng'iyo timbe mag gigoche moko kuom gi nodok piny. Akia ni wanyalo wacho ang'o generally kuom team no te, kata kwa waweyo defender, waweyo midfielder. Nitiere kaka gisego kombe moko, to gisebedo ka gitimo maber Croatia.
bang World Cup. Bang World Cup pogi tugo maber ng'eny gi to weyo. But apani bende gido miyo jomoko ka bende chance mondo timango gibigi nyisre gi begi opira gigo mpira nikech doga jomoko wago mpira fo wago mang'eny. Wadhi mapiyo piyo wang'iya ne joloyo mag tim nieri mar Croatia, jogo ma bende notero Croatia nyaka e rang'eny mar finals. Kar joloyo ka wan gi Ivan Perisic, en bende nogocho World Cup mokalo, kaito Mislav Osic obende nogocho. Aya, Bruno Petkovic nakoni ni nyingegi thoro rumo mana gi HHH. Mitka aweyo ado wacho gimoro ta weya lakini en weche mag adhula onge tabu. Perisic gocho ne tim mar Tottenham, kaito Hoffenheim jatugo mar Andre Kramaric, kaito Petkovic gocho ne Zagreb mana kaka jatugo machielo cha. Osic bende gocho ne Zagreb. Budimir gocho ne tim mar Osasuna. Bas aparo ni mage kaka gin to gigocho e tuke mabeyo lig madongo. Ing'eni kisebedo ni nyalo gocho e La Liga, inyalo gocho e Bundesliga, inyalo gocho e EPL, inyalo wacho nang'o ne gibedo johawi koso be ne gituga tuga maber e tugo mokalo. Croatia staki fos Mario kine mar johawi. Gitugo maber sana. Ok en mar johawi. Ne gitugo maber. Tugo maber. Strikers ne gin so determined. To ne gi push. To bergi ka gin ne gitemo. Ng'eni strikers mang'eny kedo pia pod ne gi chenjo mang'eny. Nido ka ne gin kedo pia ka gin e namba 9 kata namba 18 tila 18 ne gitema ka ginyal bora no chopo. Emomiyo nanyisi ati monyisi nika Lucas nino ka ng'eny Lucas kode ng'iyo mpira noero keto mpira e flanks tiketo cross so nen gitemo go gi wich kochopo tena na shot but striking force margi ber seriously but ka gima ginyalo maintain mana midfield margi to gi joma gi medogo mabiro konyo Lucas ka gimedo joma man tugo ka Lucas tugo no por ginyalo chando. Aparo ni gisebedo gi thuolo mokalo kendo ne ging'e ni gidhi e World Cup manyaka be ni coach Mario oseikore moromo kendo ng'eyo gima obro timo mondo mi one ni timno. Ing'eni nitiere ga samoro ma ng'ato kochopo e final to lose ogombo ni yawa to koro makosa man watimo ne en magima koro next time wadhi timo matek mondo wakaw kombe ni. Be gin gi thuolo mar kaw kombe ni Croatia? Gin gi thuolo. Ng'ato ni ing'eni sama ikalo stages ichopo kore dhia idoje World Cup ing'eni kidhi kamoro idhi kini positive onge madhi kan negative kata wan kaka someone coach samwa dhi e game nyaka dhi kwa positive no on wadhi loyo ok ni wadhi bet namba 2 namba 10 kata namba wadhi yombo kata gin sani kuma gintie ni wan wadhi kawo kombe but gin gi thuolo maber sana mar kawo kombe even though wan timbe madongo manitie wang'eni Brazil gini nitie but ng'eni Brazil tinde wago mana gi nying gisamoro be ichopo ka chino ni nying maduong' pok iromogo dugo game mar piny but kinde na motivated maber mi wago adhula donge wadhi adhiat wadhi. Okay, mangeche ni samoro tim mar Croatia nyalo chopo e final kendo mano kaluwore gi neno mari ginyalo chopo kata e final kata ginyalo kawo kombe mar piny mangima. To wang'iya ne tim mar Switzerland ma bende osegolo lineup mare. Wang'iya ne Switzerland goalkeeper mar Switzerland iluongo ni Gregor Kobel, aparo mane first choice, kaito Philip Kohn, Jonas Omlin kachiel gi Jan Sommer. Gin bende goalkeepers gigi ok gochi e lig madongo ahinya mwanyalo wacho momiyo samoro ji nyalo ng'eyo. Jatugo mokwongo miluongo ni Gregor Kobel ogocho ne Borussia Dortmund e piny German. Kaito mar ariyo ni Philip Kohn ogocho ne Salzburg. Philip Kohn gocho ne Salzburg. Kaito Jonas Omlin gocho ne Montpellier. Kaito mar ang'wen ni ogocho ne Borussia Mönchengladbach. Ariyo kuom gi gocho e Bundesliga. Gregor Kobel magocho ne Dortmund to gi magocho ne Mönchengladbach Jan Sommer. Haya, experience mantiere Bundesliga to ber. Kagi ne first choice e Bundesliga kanyo tibe mag Bundesliga. Wan gi thuolo ni samoro jatugo jogol ariyo ma Bundesliga gi ema nyalo yudo thuolo mokwongo e timno mar Switzerland. Samoro be nyado ariyo moko monge e lig madongo gi. Samoro giber moloyo moko go. Being that okwa nen gi ka ok nen gi.
samoro ni wan coaches samoro timo makosa maduong. Waketo ng'ato nikech otuge league maduong. Wakawo nying. To sayudo ng'ano manie division pinga chande, obeta moloyo ng'ama ga chande. Koro bang' yudo ka kuse wuok, koro ichako penjo dina ng'e daketo ng'ane. Samoro ng'ane ne ber moloyo ng'ane, lakini wan ng'iyo league. But ariyo kuom gi mibro keti is fine. One sawa. Okay. Aparo ni mano en kweth ma jogol mag team ne Roma Switzerland. Kara kamano abro gombo di mondo wang'e ne defense mar team ni nikech ng'ene defense bende nyaka bed motegno kendo ging'e jotugo ma gidhi gochogo. Kuom ranyisi ka gidhi gocho gi team kaka mar Senegal, ging'e ni jatugo monego bed ni wan kaka defenders wamako en ng'ane gi ng'ane. Wang'e ne defense mar team ni Manuel Akanji, Erai Comet. Manuel Akanji gocho ne Manchester United. Kaito machielo no Erai Comet gocho ne team mar Valencia. Au Akanji gocho ne Manchester City atimos. Kaito Erai Comet gocho ne Valencia. Nico Elvedi gocho Borussia Mönchengladbach. Kaito Ricardo Rodriguez gocho ne Torino mane piny Italia. Fabian Schär gocho ne Newcastle e piny Ingereza. To Sylvain Wildmer gocho ne Mainz. Mano bende piny league mar Bundesliga. A league mar Bundesliga actually German. Koro magi gin jobak mag team mar Switzerland. Gigocho gi team, gigocho ne timbe mabeyo. Kinyalo yudo team machalo kaka Mainz, king'iyo jatiuchi machalo kaka Mönchengladbach. Mago gin timbe mabeyo man gi experience. Ineno nade defense mar team ni? Defense margi okrach. Inaka defense margi, inaka defenders kita gin mago joma ong'iyo. Gitugo mpira pile ka pile. Gitugo yani gin consistent playing. Ma gin sawa. But giol ingeni kata gitugo mang'eny yakitinge jomoko manyalo timo ang'o nyasa. Koro coach kabere okini koro nikech koro gin nyinge matugo clubs madongo gi. Be wadwa ni mpira masono dwa at least bende jogo mapoko ng'e ji ong'e piny. Gin gitugo sane clubs madongo. Okay. Wawe jomoko mane ground ko mapoko timo ang'o? Okay. Mapoko ng'eyo matugo timbe mapiny kande botimo be mondo kele. Koro kiriwo ng'ama tugo club maduong', ng'ama tugo club matin. Okay. Ido ka koro mpira flow maber. Ting'e ni piny ni man gi midfielders moko mabeyo. Inyalo yudo jatugo machalo kaka Granit Xhaka mar Arsenal. Kaito nitiere jatugo miluongo ni Shaqiri to gi Zakaria mar Chelsea. Mago gin midfielders mag team ni. Ng'eya ne midfield no. Omit. Midfield ochiek. Zakaria ncho biro Chelsea to se prove no nyalo go opira. Adier ka ncho biro ne ji ok ong'e ahinya. Nitie ji mathoth mane ok ong'e to kako osetugo matin ose prove ni en jatugo ma midfielder maber. Kaito wang'i kaka jatugo Granit Xhaka en bende komiye thuolo maber, koyudo coordination maber, maybe from the defense mochope midfield kanyo onyalo chwalo opira mbele. Ema wacho no team be mana gi midfield. Supply mar mpira ema miyo wanyalo loyo. Kido ka wabere defense. Wanyalo save. To midfield mar ok ber. Sasa boydo mpira. Ngama supply kod gi mpira. Kile no ka sa de no ka ng'eny midfield mare kumotuge ber. Ber. Obedo supplied. Obedo supplied. To kobedo supplied to ena mana otieko kata oloso pass manya machete manya nyalo loyo. Koro Shaqiri ginegi tijgi ni gin sawa. Fine. Defense ni sawa. Coach olongo dengena ka wan midfield wan gi more than 3 names. Okwang'en ng'ama dhi chako. Coordination mana mar midfield gi attackers di chalo nade. Gima duong' e mpira. Unya bed ber e midfield. Lakini striking force maru en poor. Unyalo ber ubere striking midfield maru ang'o poor. Nikech urito mpira to kuchopi. Nikech in ken mbele ni rito mondo mime tima ang'o mondilo. Koro en ni midfield margi no chalo nade. Samoro Shaqiri nyinga adek moluongi. To jomoko ka moko ng'eyo ka. Tugo margi chal nade kama gintiere kocha. Okay. Mana kaka ni wacho ni nitie jomoko manyalo bedo ni goche league moko ma bende ok wang'eyo to koketgi e pap to ginyalo bedo mabeyo moloyo kata jok mwang'eyo ka. Omiyo wariti mondo wane kaka squad margi no bro bedo mak mana ayie ahinya gi midfield margi. Wang'eyo ne strikers mag team ni ma bende wang'eyo ne to gisebedo ka gitugo nade. Strikers magi joloyo oting'o jatugo Bril Embolo,
Embolo gocho ne tim mar Monaco, kaeto wan gi jatugo Christian Fastnach, ogocho ne Young Boys. Young Boys en tim mabende buogo ga timbe ahinya. Noah Okafor ogocho ne Salzburg, Noah Okafor, kaeto Haris Severovic ogocho ne Galatasaray e piny Turkey, kaeto Ruben Vargas gocho ne Augsburg e piny Jerman e lig mar Bundesliga. Ng'iya ne attack mar tim ni. Wan gi ja Galatasaray, wan gi ja Galatasaray, wan gi ja tim mar Augsburg, kaachiel kod Young Boys, kaachiel gi Salzburg. Ng'iya ne defense to gi Monaco sani timo maber ahinya. Okay, staki marigi ok rach. Kaka nene no ok rach. Lakini pod kwayo mare na chiel gi kuom coaches. Ang'o mono wakawo nyinge moko mwakiae wariwe gi jomo ng'eyogi. Ginyalo bene gi ber. Jogi tugo mpira e season. Sani gine Premier League. Ng'ato ni e Bundesliga. Ng'ato ni league makama. Ng'ano ni samoro ni bokacha ogocho diriyo fatigue goe. Ineno. Iroko ng'ato machielo mane team machielo chako ni samoro mo hamstring omako. Aparo ni gimi wacho no ni kare, mak mana ni gima kamano notimore akia ni en World Cup moro no hinyo Brazil. Coach mar Brazil no kawo jotugo mawelo. Owacho ni jotugo matindo gi mabeyo. German no dhi ochwado gi gonde 7-1. Anyalo paro ni gol mar Brazil no logi Oscar. Oscar no gol achiel kende. Makosa no notimo to ken makosa nitie samoro jotugo moko ng'e manyalo bedo mabeyo, lakini en no kawo moko ng'e to no hinye. Korka World Cup bende nigo mane thurgi. Nen wich kuot? En wich kuot. Awacho ni ok wakawo jite mawelo mwakia. Watemo nwa kike joma ng'iyo gi mpira gi joma piny. Joma tugo e league matoto e league matoto e kuma e pinje gi go. Watemo kikogi. Nikech kwacho ni World Cup adek malure wan gi nyinga achiel. To jal moro matugo ne Division 1 e piny wacha to chiemo ni obong'ere karang'o. E gima otemo kwayo. Okay. Nikech sawa strikers go ber. Yuak mare ni tugo games ariyo yudo hamstring. Yudo ka e auchiel moketo go ododhi ka wadek. Ariyo odhi e nyodong achiel. Idhi timo nang'o? Idhi ko film no best striker. Haya, mano en paro mar wendo wa kawuono. Onyiso wa kako pare, kako nene e tuke mag World Cup mabro chakore tarik 20 mar dweni e piny mar Qatar. En gima bende samoro kamoro irito gi siso mar ng'eyo ni tim mane mabende biro timo maber. Wang'iya ne timbe machalo kaka mwanyiso gi Croatia, Switzerland, waloso korka tim mar Cameroon bende. Senegal. En tim mane mineno kanyalo dhi maber kuom mago mwalose kawuono? Senegal ne ntie ka, ne wan gi Croatia gi Switzerland. Timbe adek gi. Ere mineno kanyalo dhi mabor molo moko duto? Ni sewacho ni Senegal nyachope semi. Hey timbegi. Senegal nigi high chances. Senegal nigi high chances. Lions of Teranga. Gin gi high chances gibro chopo. Kech kata negi buogo e Cup of Nations. Okunwang'eyo ne ginyalo chopo kuma gichopecha. Negi buogo ji. Negi nanda. Wang'iya ne star player margi Sadio Mane. Nyinge injury mare ma en goni. Podi paro ni kapod ing'eni en jatugo masulwe, lakini injury ma en goni pod miyo gi wasiwasi. Onyalo go tugo achiel kaeto dogo bet piny. Samoro injury. Alafu ing'eni nitie jotugo moko mong'eni jatugo makama e jatugo masulwe. Kadhi amedo nyone gi injury mane en gocha, jotugo moko timo timbe manjore sana. Anyalo paro jatugo moro iluongo ni Omutiti. Omutiti no nyono jatugo miluongo ni Ogenyi Onazi e World Cup ma Maradona kapok notho nowacho ni ma is criminal. Onyone marach mogole agola kendo nowe tugo kata dweche 6. Aparo ni samoro nitie jotugo moko mabiro ga gi paro marach. Ging'eni ma jatugo masulwe ka wahinye to kobidhi mbele. Inyalo paro kaka nonyon jatugo Mohamed Salah kane World Cup chiegni. Nen wach malit ahinya.
King'io Cup of Nations mar Senegal. Dong te samane mane nie bench no bedo reserved owuok to machielo donjo. To ne gimente magi kaw cup. Samoro nitie mane moro mapok wang'eyo. Okay. Samoro nitie ng'ama nitie beber madwaro gi mane. Samoro nyalo biro tachino moloyo mane. Kech kendo pada last time mane Portugal, mane Ronaldo, Cristiano Ronaldo yudo injury e game. Dokoro biro tachino ne coach. Bwana maloyo chenendo kono emano dhi moloyo. Sega mano donjo. Odhi otimo loyo the winning goal. Koro ok onyal ng'eyo. Okay, koro wawacho ni Senegal nigi thuolo mar dhi mabor. Gin gi thuolo mar dhi mabor. Gin gi thuolo. Ai. To bende ing'e ni nitie thuolo mar timbe mag Afrika rado kata mane semi final kaluwore gi grube moketgie kata mane quarter final kaluwore gi timbe grube moketgie. Nyalo luorore ma timbe mag Afrika rad kedgi magi osega timore. Jaka Black anoko kiero Afrika. Dakiwa chini wanyalo me finals. Angome mane quarters e semis ka. Aero Africa. Cameroon biro. Senegal. Tunisia. Black Stars. Ramogi en KUKU mar World Cup. KUKU World Cup. Tuke mabende wakelo ni achiel kachiel kaeri. Watemo nyisi thoth jotugo mabende gocho ne tibe jotugo masulwe mabende watemo ng'iyo kawuono nyaka chop chieng' ma World Cup ibiro go nyaka giko. Wadogo wasoma ne penjo kendo mane wan godo kawuono ne jogo madwaro yudo mich koa kuom shabiki. En coach mane mabende nobedo captain mar team mare magiloyo mobedo ng'ata mar adek e piny mangima loyo World Cup kaka coach kendo kaka jatugo. To jopuonj mamoko ariyo ne gin mage nikech ne en jatugo mar adek manobedo player coach mabende nobedo captain mabende ne gidhi giloyo godo tuke makamago. Koro inyalo nyisowa ni en mane? Adwani mondo asom ote mabende useoronwa ka. Inyalo bedo gi idea ni nen ng'a? Kinyalo bedo gi idea en coach mane? An ge idea lakini adwa ni ng'ato chame pesa. Idwa ni ng'ato chame pesa ni. Bas, jawinjo wa in gi thuolo makare wendo wacho ni mondo wenu pesa ni. Okodwa ni mondo nyisu answer kaka nyoro nyamiyo ja shabiki chande lakini nyoka miye mich nikech nyoka shabiki mano tom bwana. Kawuono wendo wacho nodwaro ni mondo miwa duoko ni en coach mane manotugo moloyo World Cup to bedo mar adek to coaches mamoko go to ne en player coach magi to ne mage mamoko gi. Adwani mondo asoma ne ng'ato ni kode ka ni Zagallo of Brazil has won the World Cup as a player and coach in 1958 and as a coach in 1970. While Beckenbauer of Germany, Beckenbauer has also won the trophy as a player in year 1974 and as a manager in 1990. Kaito mane kama weye okotieko Wycliffe Odhiambo owacho ni en Embu owacho ni waneno wang' jowi. Adwaro ng'ama miya duoko. Adwaro ng'ama miya duoko. Jazagalo ni ng'ato wacho ni Jack duoko en Descamp and Bakabo. Gin ji adek, adwaro ji adek kanyo. Ng'ato nuore ka nuore anua gi duoko mosemiyowa. Zagallo ema nobedo jatugo kendo coach mar Brazil kendo ne okonyo Brazil mobedo jaloch 1970. Other coaches in Carlos Alberto kod Claudio Coutinho. Mano onge. Mana dagi. Kaito machielo bende ng'ato wacho ni ya Zagallo ni ndika messages madhi 20. Ndika achiel mondo mi wayudi. Ng'eni kata kisendika achiel to wabro bedo gi thuolo masome. Alvins from Homa Bay owacho ni Franz Beckenbauer ma Germany captain who led Germany to win World Cup as coach in 1990. Adwaro nying ji adek Aya. Zagallo of Brazil won the World Cup as player in 1958. Ma no senuoyo. Aparo ni gino tamo ukawuono. Aparo ni. Okay. Wendo wa inyalo nyisowa ni to kaponi inyalo bedo ni ng'eyo. Inyalo nyisowa ni en ng'ano manobedo coach moloyo World Cup kaeto
mamoko gin ng'ano gini ariyo. Ne en player coach. Kapo ni nyalo bedo gi idea. Koso wawewa pesa ni wamiya miya jopiny. Nikech ing'e ni kiloyo, kiyudo tamigo. Anyalo yudo. Inyalo yudo. Anyalo dhi gi pesa ni. Producer mara Avin, wendo wacho no nyalo yude, lakini ok adwa ni mondo wami wendo ma wan go e studio ka bro neno kaka mibadhi. Omiyo akwayo ni mondo mi wachiwa duoko, nikech okade kapo ni wanyalo kawo simu director marwa kinyalo nyisowa mondo wawinjane kapo ni aya duoko ka en Zagalo, Beckenbauer kod Didier Deschamps. Mane duoko. Koro ng'ata ma bende mokwongo ne en Brazil, kaito Beckenbauer ne en mar Germany, kaito gi Deschamps ma France. Aya, mano e duoko mane wadwaro ka jero nyakwara Ramogi, omiyo kano kiyude to next time ibedo gangari mondo mi yud duoko makamani, yud mich mabeyo moa shabiki. En chenro mar KUKU World Cup. En chenro mar KUKU World Cup mabiro ni achiel kachiel kowuok e RamogiTV. En gino mabende nyaka wanyisi ni wabro timo ni pile ka pile chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich, chakre saa 7:30 nyaka saa 8:15. Maybe wach mogik ne johera mag World Cup mabiro 2022. Wach mogik. Wach mogik. Ne fans. Ng'ato dhi obed piny. Ing'i team mari. Kaw team achiel. Weuru bet double digit ni an jamaa kia an ja Cameroon. An atho gi Cameroon. Initho gi Cameroon. Cameroon e team mara. To kaka president osewacho, gini wasekawo. Gini wadhi lal go chon. To pod nurito sujio Senegal aki ang'o cha. On ready. Mano is ready. Manan ready. Kapo ni lakini onge derruok. Ok wadere. Ok wadere. Ka Cameroon lose tuke gi adek te mokwongo. Ok wanyal lose. Onge derruok. Onge derruok. Be kwa lose be ing'eni mpira wan gik moko adek. Wan gi win, wan gi lose, wan gi draw. Ai. Nyakwara Ramogi ne en mor marwa mar kelo ni KUKU World Cup, chenro mabiro ni pile ka pile wuok tich nyaka tich abich e RamogiTV saa 7:30 nyaka saa 8:15. Par ni en mano mami nonro matut weche mag World Cup madhi timore e piny Qatar. Thuolo mokwongo ma World Cup timore stadium duto te man gi air conditioner. Ng'ich yom, onge liet moro mibro winjo man ga Qatar cha. Ibro winjo kikudhi gi muya mang'ich mamit. Temo timore mokwongo e pinje mag Arabu. Ani luonga ni Milton Ochieng' jaka Black Kich bende en odiochieng' machielo mwabro rado e thuolo machielo machalo kama. Atieko nini? Warom Qatar. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of